Belinda Adhiambo. Kawachako en ni timbe mag rocho ratich oganda kuting'o nek ma galagala osemedore nyaka ne Kenya Kwanza donjie telo. Maen kaluwore kod lipot mogol gi riwruok ma ok mar piny owacho moriwo lakteche kod okinde pacho kaendi IMLU. Kaka George Bati leronwa, IMLU koni kwan ji ma osenegi kod oselalgo gi ji ma ichich ni obila oselalgo osemedore nyadi riyo nyaka ne Kenya Kwanza donjie telo kopim kod kinde tend Uhuru Kenyatta. Ndala achiel bang' piny owacho mar Kenya Kwanza yangi higa achiel nyaka ne gichak tich. Ripot mogol kod riwruok ma ok mar piny owacho moriwo lakteche kod okinde ma pacho ka IMLU oyango ni kwan joma osesandi, mosenegi kod ma olalgo yore magalagala lwet joma ichich ni gin obila osemedore nyaka ne Kenya Kwanza donje telo. Kaluwore kod IMLU, e kind lipode 482 mane giyudo, 351 ne otimnegi timbe marocho ratiro koting'o kuma mar othiro tach kod sand, 128 ne onegi e yore magalagala kama moko adek yangore ni olalgo miru maonge ng'ama ong'e ndachgi. IMLU bende okoni obila ema itudo kod nek kod sand makamago ataro mar singo mane jatend piny William Ruto kod tende oketo e kinde manochamo muma. People they swore to protect, the poor urban youth, have been the major victims of state violence in the last 12 months, and the numbers have doubled as compared to the previous 12 months before they took over in September. Lipod no bende luwo ni e higa achiel mokalo, obila osebedo kod tim mar tamore ndiko lipode matudo obila wetegi kod ketho mar rocho ratich oganda, gino mamiyo joma oyudo hinyruok e lwet obila ok nyal yudo ratiro. Chances of accountability have dimmed as a result of police refusal to record complaints from victims of police abuse and failure to report all injuries and deaths to IPOA as required by the law ensures that we do not investigate as we should. Riwruok mar IMLU koni en wich kuot ni piny owacho mar Kenya Kwanza oserem duoko piny nek magalagala mane gisingo ni gibiro tieko ka gidonje telo, ka gichiwo ranyisi kod kaka obila nodonjore kod jo Kenya mane ng'anyo ahinya nek manotimore boma ma Kisumu mano obila ochweyo golo nyaka ji e udi. Those two young people who died in Kisumu in ICU after being bludgeoned on the head, pulled out of their house in Nyalenda, ended up in ICU, never woke up. Would you tell me that that is enforcing the law? Pulling people out of their houses? That to us is nothing else but state terror. IMLU wacho ni kata obedo ni okang' mar wuoyo oko kweth mar obila mag SSU manitudo kod nek mag jopiny e yo magalagala e kinde telo mokalo, ne ochiwo ranyisi ni tend William Ruto ne dhi kedo kod timbe makamago. Bedo mag obila moko ma orwako lep nyadala e kinde mag ng'anyo nyiso ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok nyis ni giikore rito ngima jopiny, kendo gidwaro mondo jatend piny William Ruto owuog oko ayanga kendo oyang ni ochiwore ne rito ratich jopiny. The disbandment of the Special Service Unit marked a significant step in the right direction. However, it is disheartening to take note that cases against its members have not been advanced as expected, particularly in the wake of the resurgence of similar units during protests, who we call Men in Black. We demand that the President prioritizes the protection and enjoyment of fundamental human rights and freedoms. E kinde ni maramenyo mako kit telo ma Kenya Kwanza osenyiso kuom higa achiel nyaka ne gidonje e telo. Rito ratich oganda kaka pend chik dwaro en achiel kuom gigo ma riwruoge makedo ne ratich oganda koni piny owacho mar William Ruto pok otime maber, ka gidwaro mondo keto kenge mong'ith ok mana gi dhok to gi tim mar neno ni okaw ndamo ni apisa mag obila ma osebedo karocho ratich jopiny. George Bati, Ramogi TV. Kaudhi weche mag kedo gi mibadhi, doho mamalo golo chik